opuo odiochieng'no ero manyoro. Wadhi nyime kod bedo joloch. Ka wadhi nyime ni nyathi kich rito tek. Ma e wach ma samoro kelo samuoyo ne joma temo kao ting' nyithi kiye mapacho kam. Kata kamano oganda ikwayo mondo jiwre e rito nyithi kiye. James Okoth ne oyuore nyasi mar kiye mane otimore kar dak ma Nyalenda ei Kisumu County. Omiwa lipot ewi ting' kod geno ma jorit nyithi kiye nigo e gwengego. E odiechieng' ma piny ngima ne dhialo nyithi kiye, jodak ma Nyalenda kachok ne ok odong' chien. Rito nyithi kiye en ting' ma juko oganda kinde ka kinde. Alwora ma Nyanza, ting' ma kamano jabedo mar mond liete kod mine ma hikgi oniang'. Nyalo bedo na temo the match manyalo, to some of our relatives wacho ni samoro karito gi yo makare, to be kimiye thuolo mondo miye no kawe mondo dhi orite yo makare. Tiyudo ka samoro koro okonyal konye kata en bende ma nyathi chak ring ma chak duog mana iri in mane iwacho ni okirite yo kang'no makare. En adier ni nitiere very big challenge ne jomodak gi nyithindo makiye nikech samoro oweyi kane in e dala ma ji ne nitiere to bang' tho ok obed ga mayot. Inyalo yudo ka kori kwedi. Linet Ademo en Chiliel, jadak mane odong' gi nyithi kiye 4 e higa mar 2005. Owacho ni akwede mar anyuola ne omiyo odar e gweng' ma jaode mosenindo ne oweye. Natedo Western Luya ni kocha, to bing ni an jaluo, noriemba kendo ni paro kata ni ok anyal chako doko kono. Koro nabedo gi nyithindo e town kae ka chandra kodgi kaka ginyalo dhi skul, bende kaka ginyalo chiemo. To noko yot, nikech an mana nyalo manyo kaka gichiemo bende kaka gidhi skul. Akwede jadolo chuny kendo kelo samuoyo ne jok matemo rito nyithi kiye. Ibiro yudo ka seche moko in kodgi to ka gimoro timore kaka Nyalenda waka, nyithindige misiemo. Koro nyadi mang'eny asiko ka ng'isogi niya, upuonjru herore ng'ato kod ng'ato. Ka anto kaketo pogruok moro amora kendo atemo mayudo tanyisogi ni herreuru ng'ato gi ng'ato mondo life ni obi obed maber in future. Oko yot. Odwaro ng'atno ma jachuny. To once ni sebet mikao nyathi kich, beda gi chuny ma don't mind kata wacho manang'o, in heart manisebedo go mar support cha. Just support Nyasaye madhi mi ngufu no ero, kendo ibiro gi kod okang' ma Nyasaye molos. Gin kod kwayo machalo kamae. Mond liete ng'eny kendo adier gi chandore, to nyaka ne kawano nyaka kawuono. Pok achaka nene bodi mochako wuotho makata ng'ato kaka an mano beda beneficiary mane chandore cha. Manyalo siemone ni kori kawo gi kae bi mondo mi ateri. Koro I'm just requesting our government ni kadipo opportunity mar ariyo nyalo yudore, to dine gikelonwa that program mondo mi nyithindo marito kaachiel gi meka bende wabed beneficiary. Bang' dang'ni kuom kinde, Ademo ne oyudo sir mar piny owacho, gino ma olero ni osemiye lokruok kendo miye mijing'o mar kawo ting' familia mare. Na nyalo yudo kaka nyithinda nyalo dhi skul matin to moko bende akete business ka dhi godo mbele. Gino nomiya tegno moro ma be nabedo gi thuolo mar donjo e grube matindo ma mine betie. Apisas mag piny owacho ne olero chenro ma gin go e bero ngima nyithi kiye kod duoko piny ting' mar nyithi kiye ne joma ritogi. Koro wajiwo giga ni kik ibeda. Item mondo mi yud gimoro minyalo timo matin, manyalo mi income, minyalo timore nade, minyalo nikech okibirita to kibirito that partner seche te. Wase implement kaka government alternative family care, ma sani wa advocate mondo children obede families. Nyithindo maonge parents watemo mondo atim fostering mondo giyud families kata parents maginyalo bedo godo, maginyalo miyogi parental care gi responsibility. Odiechieng' ma kama ihingo higa ka higa dwe mar 5 ka higa ni thor wach mare ne en jiwo dak mar kiye e anyuola. James Okoth, Ramogi TV.